Wamiyo nying Nyasaye maratego duong' mosekela ka tinende machal kod ma. An kod wach ma Roho Maler omiya mondo awachni. To kapok awachonigo to yiena mondo walim. Wago erokamano nikech iber dadi. In jang'wono, in jadiera Nyasaye mangima. Ere gima dawachi e nyimi, ere gima datim Ruoth. An minenani, an giri mar tich. Koro tiya Baba, nyingi musiko yudo duong' e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Hallelujah. Okay. Adwaro mondo wasom kode muma ma Roho Maler omiya. Awuoro Nyasaye man gi mbi maratego. Mosekela ka e kinde machal gi ma mondo ayal wach ma Ruoth omiya. Mana kawuono ni ma biro ka ema warado gi ng'ato. To gimosa gin ji mopogore ng'ato mosa. Abago mane meno pak Ruoth. Takiagi. And because ne an sim ochuna muda mos gi kal. To katiko sim to mamuro chung. Ot sembe mbele to duogo ira. Kwani Nereah mbewa. Awinjo na duondi isi. Tawachi ni Nereah kuona neno gi wang'. Adwa timo neno. To wacho na ni chieng' moro na yalo gimiluongo ni chiwo mar achiel kuom 10. Kaka ng'ato kunji chamo achiel kuom 10 e ode. Kendo kunji chulgo fio, kunji timo gik mopogore. Mano gima alero maber. Kane ok iwinje chiemo Nyasaye nomigo. Agone Nyasaye erokamano. Akona adier ni to kona ni chwore na oringo we chon en gi nyithindo 4. Mokiek ma chwore no nitie. Mino chune momanyo tich moyudo. Kaito nodare ot ma chwore ne nitie. Adwa ni winj wach ma wacho. To en gi nyithindo 4 osebet kom ochandre ka mondo chulni gi fi. Koro chieng' moro ka yalo tiyo ni Nyasaye mar achiel kuom 10. To wacho na dir an Nyasaye ong'eya nikech anyise ga pile ndo gadhi tiyo gi pesa nikech an genda chuonta onge kaka minyi e chulo nyithindo fi onge kora pesa ni tadhi chulo fi achiel kuom 10 ok minyi. Nyasaye ong'eyo. Neno chieng' mana wacho wach no to wach no chwade kalisa simu kon Nereah ni onena kaka tiyo achiel kuom 10. To that week mama no chulo achiel kuom 10 mare. To wacho ni gimo semanyo higni athini maduong' ne form 2 achiel form 1. Osemanyo gimiluongo ni bursary. And because ne kutini Nyasaye bursary onge. To chieng' mano gola achiel kuom 10 kano winjo kayalo. To chieng' no wigne moyude bursary kokia kako yudo. Mano wach momora mapamo ne Yesu di Nyasaye kech Yesu timo gik maber. Kare ka ng'ato gola achiel kuom 10 to gik manyolorore yaore nikech Nyasaye wacho ni tema urane ka umiya chiwo mar achiel kuom 10 mondo chiemo bede oda. Temi uru timo kamana ne ka ok na yawno drisni mag polo mamiyo gik mang'eny mogundho makamikete onge. Koro samane mama ne gola achiel kuom 10 to Nyasaye okelo basari gik mogundho mondiki muma onge gima iwachi makalo mondiki muma basari mose manyo igni dichobo onge go to Nyasaye mitiyone no miye basari. Aworo Nyasaye manorado koda wang'ayo katimo na neno. Adwaro mondo asom muma kapok asomo muma kancha wane kanisa chieng' Jumapil to nyara moro chung' timo neno. To wacho ni na isiki yala achiel kuom 10 gi gik machiel kuom 10 time kanisa wa. Kendo mano topic moko kal every Sunday kanisa wa nikech adwaro mondo ji duto gwedhi. To en yicho golo ga kokugolo ga to chieng' mano chako golo mwinjo wach no maber motuche. Gola achiel kuom 10. Kaka no gola achiel kuom 10 nje an ga gi contract mi bedo renewed. Nyathi ma nyako ne wacho ni kaka no gola achiel kuom 10 the first day e kako ndike permanent ma salary omedore. Abe kana ng'iye ko Nyasaye ni Nyasaye manade yawa. Manyathi ma nyako no kano chamo musara no kelo pesa mar komba par plastic chairs. Ini minyo kang'o motamore
to tamore nikech idagi. Muma wacho ni temaurane. Ka Nyasaye nyalo timo ng'ato mosebeda contract. Ma gola achiel kuom 10 mancho kogolo ni to bedo ondike permanent salary omedore. In ang'o miwacho kuom Nyasaye no iga erumo. Be ine gi wach madikone Nyasaye erokamano. Mon gi chuogo erokamano kuom tiyo ni Nyasaye gi gik madongo matiyo ni Nyasaye otimo negi. In tang'o midwago nego Nyasaye erokamano ka iga rumo sani. Iga erumo. Ang'o midwa wacho ni Nyasaye apenjo nang'o midwago nego Jehova erokamano. Hallelujah. Wach no mora sama biro mang'ato romo koda to wacho nano. Wach no mora seriously. To chuna mondo kora chal ng'ama yalo wach no. Nikech wach no mora. E kanisa wa an kod wuoda. Maena achiel kuom 10 kogolo to golo gimorodho no go 150 ka gima achiel kuom 10 golo 50 kata 150. Yoko chopo dhiga kata 150. Samoro be nilo kogolo. Koro chieng' moro winjo ke yala achiel kuom 10 to biro agona sim kon mama anone konya. Awinjo wach achiel kuom 10 takeni timina ang'o atia. To kona ni an juma ka juma yudo pesa maromo kama. Kon bas. Pesa maromo kama miyudo ni. Emigol pesa maromo kama. Kech achiel kuom 10 en achiel ewi 10. For example, kingelo fotigolo siling 100 kende. Kingelo 7 tigolo siling 700. Na nyise nini keche chamo pesa maromo kama in a week, gol ga week ka week pesa maromo kama. Na dear ni. Tujo do ko boy mang'e enyo dhi chulo ni fees. Koro paro ni kogolo pesa no to ng'eny biro tamo gope kadhi. To chieng' mano gola achiel kuom 10 wang'e tik. Kine ko dhi tich. Chieng' tich. To mede salary. Nitie gik mahinda gwethwa. Nitie gik mageng'o gwethwa. Nitie gik matamo Nyasaye tiyonwa. Nitie gik matamo Nyasaye timonwa gik ma wadwaro nikech wan bende ok wa follow the instructions in the Bible. Modu ogochena, mam, kaka na gola chirku mapar, umeda salary. Tieni, Nyasaye wacho ne teme urutimo kama ne, ka ok ana yao Disney magpolo. Mami ugweth mang'eny mogudho makami kete unge. Tieni, pokwa temo Nyasaye umi ugwetho lorore. Kata sama wuoyo ni temewa. An gi nyara moro mahero kabisa piny Kisumu. Athina hero ga. To kana yudo tich, tinokoni mam, abiro hakikisha na kido ni auru nya chelo kumapari dwe ka dwe. En igini sedhi kabisa ok no oro chiemo na penji. To mani wacho na ni biro ora chelo kumapari kani yudo tich dwe ka dwe. Ang'o motimore? Ni mam, nitie kanisa moro madhiye magolo achiel kuom 10 na singora kodgi na biro golo achiel kuom 10 kuom dweche maromo kama owacho na. Kachieng' moro tieko miyogi tabiro mi koro chalo gimotimo contract gi churches apako rabi. Idwe ma wan goni nyapo ka nyathino oro na pesa mara achiel kuom 10 apako nying Yesu Kristo ma Mesia. Tapenje ni kawoni oro pesa ni mam mana achiel kuom 10 na awinjo wiya ka chunyo kasa monda urni. Adier kare Nyasaye olwedhi. Nyathino sitiku higni madhi beach auchiel 7 kano somo to graduation ok nyal timo. Fito room tieko te subjects ok tieko te to graduation ok nyal graduate. To sama ne nyathino oro pesa mara achiel kuom 10 tapenje to yie ne ma achiel kuom 10 tagwedhe sime joma no ema nyinge wuok e list no dhi graduate kuom higni go te. Ne tiji mageng'o gwethwa. Temi urutimo kamana ne. Kao kana ya udisi magpolo. Munda miyo gik mokundo makami kiti unge. Temi urutimo kamana ne. This was not my message of today. But kalore gik marumo gogo kinyisane. Uchuna mundo bed na message. Koro kanya ficha oro na message. Oro na pega. Kako the graduate nyingi uwok. Wapia in the list. Ago mahero kamano to pacha okotiyo. Koro kaka medo nyamo kambula mar wach to ng'ato wacho na ni bing'eyo achiel kuom 10 manie athino emomiyo Pat Jokes University oyawre ni en be koro nyako graduate tagochoni kun
Binge gi omiyo nyinge wuok ne pesa manyigolo mana chieng' mapar emano yawni yo kaka nyocha pod iseleki Nyasaye ne riti kode mondo chieng' igole ne ka Nyasaye tiyo emomiyo dhi graduate otherwise enigni mang'eny dak ni se graduate an be nakia mane ok message ne makawuono to bedo na message nikech kaluwore gi neno manage timo gik manage owacho ochuna mondo bedo message koro yena wadhi kodi mumba maroma lero mia mondo som Ayub Fredek kod achiel matindo 14 wasomo kodi andika wacho Datim ang'o ka Nyasaye oa malo ka obiro lima dadwoke ne wach ang'o miwangi walem wasego erokamano ruoth ini kende alfa kod omega ne jal mok lokre manyaka chieng ini jal mokwongo kendo mogik ini jawar mar piny ngima iseyienwa mondo wayudre ka gi muma mar Ayubu 31 matinda 14 asewuoyo kuom wecheni gi neno ma ji otimo momoro chunya ni nyaka nyisi e piny gik ma itimo kokalo kuom achiel kuom apar Nyasaye an jatichni an ka yiena iler muma ni maler ne jopiny mondo giwinji Nyasaye maduong' itimgo onini iresgo ji erokamano Baba kuom timo kendo wang'o lewa kaka ni wang'o lew Jeremia maka elekea ondiki ni biro timo jotichni bedo legega mag mach erokamano kuom timo legega tinende e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Haleluya. Asomo muma mar Ayubu 31 matinda 14 wacho ni Datim ang'o ka Nyasaye oa malo ka obiro lima dadwoke wach ang'o manasome King James Rapil loko machon we wuondra ng'iya ne mumba mar loko manyien mano awinjo ka chunya dani mondo lere mos e loko machon no wacho ni ayma loko manyien wacho kadine okatimo kamano to ere kaka dachom Nyasaye tir koso ere kaka dadwoke ka obiro yala koro watigima ma wacho ni ya Datim ang'o ka Nyasaye oa malo ka obiro lima dadwoke wach ang'o nitiere Nyasaye manyalo amalo mondo lim dhako nitiere Nyasaye manyalo amalo mondo lim dichuo nitiere Nyasaye manyalo amalo mondo lim rangach nitiere Nyasaye manyalo amalo mondo lim anyuola nitiere Nyasaye manyalo amalo mondo mul ng'ato gi lwete Ayub boyudo ka chandro korome to Nyasaye amalo mondo lime Ayub penjo kare koro datim ang'o ere gima datim ma wach manyaki par diriyo okene wacho kalo ka nitiere Nyasaye manyalo amalo mondo lim dala moro winji Nyasaye nyalo amalo mondo lim kanisa moro Nyasaye nyalo amalo mondo lim ministry moro winji na Nyasaye nyalo amalo mondo lim jatuo sani unyalo amalo mondo lim bishop kata padri kata jayalo nyalo amalo mondo lim kata jakwa samoro kama intie chandruok meri ndika penjo ni ere gima datim ang'o ka Nyasaye amalo kara nitie Nyasaye menyalo amale kome kama ukoni kora de sani adhili mong'ane ni ke ywak no sechopo chandruoge seroma kuyo ne otiopo kuoma andika wache tich jo ote ni Nyasaye no winjo lemo mar Kornelio watu no mi Nyasaye amalo mondo oredhio Petro Jopa nitiere wach manyalo mi Nyasaye amalo ne ngimani
Nitiere wach manyalo miyo Nyasaye amalo ne odi. Nitiere wach manyalo miyo Nyasaye amalo ne nyuoleni. Nitiere wach manyalo miyo Nyasaye amalo ne nyithindi. Sama na Ayub nigi chandruok mang'eny to Nyasaye oneno chandruoge to biro mondo rese. An ma emomiyo Nyasaye nomede nyadi biro mag mwandu mage manokethore. Nikech nitie wach ma ka ng'ato chomogo Nyasaye to Nyasaye nyalo amalo malime. Penjona, ka wendo biro molimi iwinjo ang'o? Nitie jomoko moko hero welo, lakini ka wendo biro mondo limi imor. Ka Ibrahim makatera ubedo tie yien mar Mamre milemoe. Ibrahim onge nyathi, dhako ma Sara to en go. Mwandu en go chungu mzima, gimotemgo onge, nyathi onge. Wang Nyasaye majane ywak mag ji, Nyasaye majane chandruok mag ji, o amalo mondo limi Ibrahim makatera. Andika wacho ni nobedo tie yien mar Mamre chieng' ne kech. Huyue tipo. Andika wacho ni nokulo wiye piny koting'o wiye malo kama. To neno wele dek mabiro. Ang'o ma datim ka Nyasaye amalo mondo lima? Dadwoke wach mane? Andika wacho ni Ibrahim koting'o wang'e kama. Poko neno wele dek kabiro. Ndiko mar Nyasaye wacho ni noringo matek mondo romnegi. Ndiko mar Nyasaye wacho ni nindo piny, owachonge piny nyakilo. Ko wacho negi ni winjo kik ukala, yeuru mondo uraw ira. Sama ne Nyasaye jiwele dek oraw ka Ibrahim, to Ibrahim ang'ogolo duonde koni wami wepi uloku tiende u. To dhi okelo chak mar adila mang'ich. To ang'o miyogi golo oda mondo negi dhiang' ted kuon mondo welo cham. Nitiere ka Nyasaye amalo mondo lim dhako moro kata dichuo moro sani. Nitiere kaka Nyasaye biro. Okobi nono nitie gima kele. Nitie gima kelo Nyasaye mondo limi. Nyasaye be kudha bal. Piwangi kod turni. Bol rukni nyalo mi Nyasaye amalo mondo limi. Wiok nyalo wil gilian Nyasaye me pinyo ruma. Ka Nyasaye no dhi mondo lime. Nyasaye biro kaka janeko. Mago hu. Kledo kanyoro nino kone Nyasaye kino limi ka kin sa uchiel. Jo Nyasaye man gi roho akia kaka wachi. Ng'at man gi roho mar adiera wacho wach Nyasaye wuoyo kode. Nyasaye kinyo na sa uchiel no. Jal mano biro de Lilian koni Nyasaye chwako cham soda, kucham soup, ochama chiela kaf. Krokinyi tim na Nyasaye misango itedine ng'iew ne mala gi leso kata material. Aparo ni mumba Ibrahim ni ema jati Nyasaye cha nogole wach. Nino koni koro dwa miyo gi adila mang'ich. Nyiso ni Nyasaye kare madho mana chak. Kidwa nyuol Samson makama nowata manotimo misango. Nyiso ni Nyasaye chamo gik mabeyo. To kono donjo mondo lim Ibrahim, to Ibrahim koni kikikala. Kawuono piny otho nwera muth, kata Nyasaye obiro kia. Kata wach madikone Nyasaye ni ruoth an ka kikikala. Sami nono jogi nona, onge. To Ibrahim ogolo oda to tedi. Kakoro ko wele poko dhi to kone ni ere Sara. Ni ene jikon, ni kone ni iga manyien. Iga maluoro, dwe makamasa makamaka biro boydo konyolo nyathi miluongo ni Isaka mawuoyi. Jali bende penjo ka Nyasaye dwa noduogne mwandu ne to penjo.
ni kare ere gima datim ang'o ka Nyasaye amalo mondo lima. Be winjo wan gi Nyasaye manyalo malo sani mondo limi kuom chandruok mosechandi. Wan gi Ruoth Jehova Nyasaye manyalo limi sani kuom pi wang'i mosechwer. Wan gi Nyasaye mar Ibrahim Katera, Nyasacha Agar madhako, nyalo limi sani kuom achaya ma ji ochayigo. Wan gi Nyasaye manyalo limi sani kuom presa machiko wi, kuom arthritis machamo chokeni, kuom yedhe mikwanyogo ji maramo tiendeni to ramo dendeni, kuom tiendeni mokuot manyinyono gimoro ma ng'ato ketoni marach. Ndika penjo ni datim ang'o ka Nyasaye amalo mondo lima. Dadwoko wach mane? Heri Jehova nika Nyasaye dwaro mondo limi. Rabi dwaro mondo tim hono. Ratago dwaro tim ni maber. Nyasaye ikore sani gi gik madongo modwaro tim. Ere gimi dwa wacho ne Nyasaye mondo tim ni nikech Ayub chandore. Oseywak osechwarore gi kigi balatago. Chiege se wacho gik malich, jamni otho, gik moko duto rumo. Donge lweto koni yae. Abiro dok kaka ne abiro. Nawuok e mama duk. Abiro dok duk. Wang' Jehova winje kowacho weche moko kuom Nyasaye. Kone chiegni wuoyo mana ka dhako. Ka Nyasaye miwa gik mabeyo to wakawo gi erokamano. Nang'o komiwa maricho to ok wakawo gi erokamano. Apako Rabi. Ang'o ma datim ka Jehova obiro mondo lima. Nyasaye ochako wuoth ne pi wang'a. Nyasaye ochako wuoth ne weche mawachone. Nyasaye ochako wuoth ne chandruoga. Nyasaye ochako wuoth ne kuong' madalawa. Nyasaye obiro mondo lima, mondo pudh loch ma jachien oguro. Nyasaye obiro mondo lima, donje rembe gi choke kod leche gi ring'o gondhodho gi konde mopogore opogore. Nyasaye obiro mondo lima, nikech nyagedo to gedo tamore. Be nitie gimi dwaro mondo Nyasaye olimine. Nyasaye ko amalo mondo limi samoro nyigi no dhi tedo nyombo onge. Nyasaye nyalo amalo mondo limi. Sama na idho mtoka kabiro ka to wadho gi ng'at moro ma nyathine momako. Nene kama to kunen nyathine momako ka nitero osiptal. Ta paro ni kare nitiere Nyasaye manyalo limo ng'ato. Ruoth ma in samoro wenge ni rami to pok idinore. Nitie Nyasaye manyalo limo ng'ato. Ruoth ma samoro choke ni rami to pok iwuotho gi wheelchair. Kare Nyasaye nyalo limo ng'ato. Ionge pesa ti chiemo pok inindo kech. Nyasaye nyalo limo ng'ato. Ayub be ang'o ma datim? Ang'o ma datim ka Jehova Nyasaye amalo mondo lima? Datim ang'o? Sama Ruoth amalo awinje kobiro. Muma mar Isaya wacho mano ng'ama biro koa Bosra madende otimore mono. Odwoko ni Ruoth Nyasaye mabiro achulo kur ne wasika. Nyono gi kamuza bibu minyono kar bicho. Ka Jehova amalo mondo limi, onyalo chulo kur ne wasigu. Onyalo nyono wasigu kamuza bibu minyono kar bicho. Ng'omi winjo midwaro ka Nyasaye amalo mondo limi. Idwaro ng'o mondo Nyasaye otim sani ke Jehova ikore mondo amalo mondo limi. To kapok Nyasaye obiro ikri nikech odwa timo gik madongo nikech awinjo movements mage kobiro mondo limi. Koro ikri adwaro mondo walam kodi nikech Ruoth oikore mondo tim ni gik madongo. Apako Rabi. Glory Master, Lai Glory Master, Robo Kinta Maikua, Ribi Baba Santa. Thank you my daddy. Amiyo nyingi duong. Ekinde machala gima Ayubu wuyo kodi, Ayubu kone ya
ere gima dotim. Datim ang'o ka Nyasaye amalo. Ka obiro lima dadwok wach mane. Dadwok wach ang'o. Jali ni nyimi ruoth. Oyudo ka weche duto se ole nyimi. Osemwago chunye oko kumi. Chandruoge ne osekeloni. Omako TV Nyasaye. Kowinje chunye ne teko ni moro biro wuok kanyo. To biro tiyo, biro timo ono. Ruoth erokamano. Itimne maber. Nyingi musiko siepna. Mondo koro yud duong'. Lami ka yie. E nying musiko. Nying Yesu Kristo ma Nyasaye. Hallelujah. Anama wuoyo kodi an Nereah Mbewa Bishop. An nyara sembo kanyikela modak Ndhiwa Rangenya School. Jal ma Yesu Kristo nowaro atede piny karachunyu ka uma school ka ndege. Awuok e kanisa mar Hope for Good in Christ. Arwaki. Yie na ikaw namba na nikech saa ng'adowa. Yie ikaw namba na weche modong' wabiro wacho kodi sime. To wiki kwil. Itiyo ni Nyasaye onge asara. Wiki kwil. Ni nyaki ne kendo miteri misango. Wiki kwil. Ni ji mang'eny osetimo neno. Kuom golo chiwo mar achiel kuom par. Gik ma Ruoth otimo negi. Nikech Ruoth wacho ni tema urane ka ok dak ayaw drisni mag polo. Omiyo gik mang'eny mogundho makamikete onge. Wachuno nochuna Ayubo mondo penji. Kare datim ang'o? Dadwok wach mane? Ka Nyasaye amalo kobiro mondo lima. 0720 40 39 13 nono abiriyo ariyo nono ang'wen nono adek ochiko achiel adek. God bless you.